Kamaro Romeche Jara Malolo TV en odiochieng' maber en thuolo machielo mabende achaka kawo thuolo ni mar wakie kuk mar wach ma ikelo ni kinde ka kinde kodan Jeff Olombaka ka wuok e Logo TV. Ma endi ne chenro mawacho weche mag dongruok mabende konyo oganda duto ma wuok e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono thor mar wach en weche mag kwe. Weche go mag kwe ema wadwa lose kapok oganda odhi yiero mar higa manyien kwa chope yiero mar higa manyien ka achiel kod tok yiero mar higa manyien. Chenro ni ikelo ni kodan Jeff Olombaka. Antiere kod wendo kainde mi thuolo mosu banyiso nyinge kae to wuodh nyime kod twak machalo kama wakie studio. Kamano Jeff. Mos oganda maneno lolo. Amoso oganda ani iluongo ni Daniel Juma Mondi. Ani jatelo mar Global Peace Foundation mochung' ni Kenya ka. Mochung' ni weche mag kwe, watemo mondo Kenya obed gi kwe. Sana kwe ok en nani onge lweny. Wacho ni kwe seche ma nyithindo chandore, nyithindo onge chiemo, mon chandore kaka gibed nyithindo, mego gik makelo gine tungni e ot. Koro kwe ni wang'iye from angles mopogre. Yes. Erokamano nya Dan nyiso ni to winjo kae wacho ni in wuod Kenya. Yes, erokamano nya Dan nyiso ni to Global Peace Foundation ni oganda wa nitiere ma ok ong'e maber. Iwacho ni en Global Peace Foundation inyalo lero matin to en ang'o? Tang'o motim. So Global Peace Foundation they one nobody registered Kenya ka higa mar 2010. To nyaka ne wachak tiyo Kenya ka wasebet kwang'iyo weche mag kwe. Sana wang'iyo kaka rowerni nyalo jiwre. Wacho ni ka seche mar rowerni onge tich. Seche mar rowerni madho mana changa dala. Seche mar rowerni madho njaga dala. Seche ma rowerni wanasiasa josiasa tiyo kodo tiyo kodo mondo gibaji kite kada giany josiasa moko mego kunyalo kelo kwe. Koro watemo mondo wapuonj vijande rowerni mondo gibed vijande man gi luor, ndani moluoro wegegi, moluoro jomadongongi, moluoro ng'ata yoyote. Meno ema gima nyalo kelo kwe. Koro wapuonjo rowerni weche mag kwe, weche mag discipline, weche mag dongruok. Nwach ka seche ma onge dongruok igweng' kata pinywa ka to ineno ka meno ema kelo tungni momiyo vijande nigi shida mang'eny. Ka kijana ka opanga dhi tong'o jirani nwach onge kaka nyalo konyre. Erokamano nya Dan awinjo kiwacho ne utemo mondo ne ni rowere obedo jok man kare mabende nyalo dhi nyime kod weche mag dongruok e gwenge duto. Iwacho ka indi nitiere kaka itiyo kod rowere to moloyo kod josiasa. Gima dwani mondo nyiswa ni to josiasa matiyo gi rowere maricho gin okang' mane mokaw negi mar kwero gi ni oyo ka indi udhi marach rowere onego tim negi achiel ariyo adek ma gin bende nyalo konyo ngimagi ma ok ni utiyo mana kodgi marach kochopo sa yiero. Sani especially kaka wariyo period ma yiero ma higa manyien. Inwang' ka josiasa sani osechako weche mag tungni. Inwang' ka kidhi kata ne mag Facebook. Inwang' ka Facebook josiasa ondiko rowerni ma gin tijgi emna yanyo oganda mo. Koro gin ka josiasa ogolo omiyo kata na silingal mora ariyo adek ai koro ng'ato dhi gine Facebook oyanyo opponents mag gine. Wacho ni mego siasa moko ma ok nyal konyowa, especially through pinje mag luo. Wan gi issues mang'eny ma wanyalo address. Siasa onego bed siasa mar dongruok. Ma seche ma in ja siasa na benda ja siasa to wamenyana in issues. Okonego beni kono wakere kina yany. Koro jo siasa yanya i Facebook. Gima seneno sana Ugenya. Kidhi kata forum mag Ugenya. Ugenya Youth Forum, Ugenya, ka ji yanyore issues moko nego beni ji yanyore. Koro wacho siasa ka onego bed kaka mpira. Ka ini support Gor Mahia. Kana support AFC Leopards. What support? Aito ngamoyombo nyawadgi. To wamiye kikombe to celebrate. Benda siasa maler. Nwach constitution wacho kama every 5 years nyaka wa subject ourselves to elections. Nyaka wadhi siasa, wadhi wach ma yiero. So okonego bed seche makoro ji dhi wach ma yiero. Koro en lweny ka josiasa you know, panga
omiyo yudhe pesa, onyien yudhe changa kata njaga, nodhi ogin. Bende onyal konyowa. Nyaka wabed nwach siasa gimo mane wacho ga chon ni politics is a dirty game. Nyaka jo siasa lok wach ni. Politics doesn't have to be a dirty game. Politics onego bed ni en gima actually konyo jowa. Yes. Kelo dongruok. There is no way minyalo go siasa kokiwach dongruok. Yes. Pero kama nyadana winyi maber ngado ne mondo wachak wadhi kapok aduoge siasa ma bende kelo dongruok e dala kwani to malo duo Nyanza kainde nitiere wach mano chako mere kaka Manu Chandaria Peace Initiative. Ne aneno ka asome weche mag mbui kata online platform nasomo ka un kod wach machalo kama ninyalo lero nan to Manu Chandaria Peace Initiative neri en gima chalo nade to ang'o ma udwa ne mondo uyud kode kata ulos kode. Nyocha wachako gimo miluongo ni Kenya Peace Initiative. Yes. To Manu Chandaria watiyo kodo en patron mar Kenya mar Global Peace Foundation. As kaka ng'e ni Manu Chandaria gin one of the johala madongo Kenya ka. Ting'o kabisa ka piny onge kwe. To kata ohala ok timre maber. Iwinjo? Koro wasebet kwaneno ka every year, gino time 207 chakre dwany mano be 207 wasebet ka koro every year 2013 bende kane wadhi yiero ino ka kata johelni gin gi luo ing'ang'an to koro wadhi kende njiro okonego bed kamano. Onego bed ni seche ma ji dhi yiero to ji dhi ka ji mor. Ichal joma dhi rwako wende manyien. Onego bed celebration. Koro 2013 nene Global Peace Foundation nwariwre gi goganda mopogre opogre kaka Brand Kenya Board kaka IGAD. Kane wagine to wachako wuotho Kenya ka Kenya, county ka county, kwa puonjo yudhe. So with the county stay? Yeah, what the county stay? Yes, no wuotho 2013. Udoro were maber. Wanyiso gin okonego bed ni yiero okonego bed ni wasigu. Kata wana siasa mko muore ngi gino siepe. Osieno to gigore sim. Wacha to ne an kaka ni chwada ma tek bradi. To gimadho gine together. Gimadho chai. Yes. To ino ka yudhe gin site magino ka jo siasa gore gine igidi TV. To giparo no jogo gin serious. Inuga. Yamba ai no wadhi wugine wo ponjo yudhe gi. And then no culminate idwe mara ariyo. KCC. No kelo yudhe karibu 2,000. KCC. Wagolo gikwa kelo di mani ni wabed kanyo tunda lario no bedo live TV. Nwakelo nyaka former president Master Shells. Uwe gijo Kenya. Wacho wangni okwadua doka tungni mane wantiego 207 208. Wanyiso yudhe nwangni ikaw gine igo kura iyer ng'at midwaro to kise yier tidogi ot warit mondo kuro land. Kiki ka opanga ni dhi tongogo ng'ato nwach nogo kura ni ng'amo okigine. Terminan wacho ka to launch gita. Yes. Ka ini won okichung ni do bed governor, kani do bed president, kani do bed ang'o miyo idhi ng'ato ma i support oyom kori ka opangi do dhi tongo. Meno kwanya timo kamano. Mene gik ma nyaka lok, yudhe nyaka lok pachwa. Ni seche ma watimo kura ka wang'en to en yiero ng'ata mochung. Yes. Nyalo yombo. To kise yombo kata kose yombo to koro wabet warito kendo higa bich mabiro aswodo kiyiero ero kama nyadano weche gwe koma giero kilose to kanyalo moka penjo weche mag electoral reforms. Yes, ani nitiere weche ma irango koni kod kocha e duol mochung'ne ta weche mag yiero IBC. Ne nitiere dwaro mar kod ne nitiere dwaro mar Jubilee. Oganda kod yiero ka gin kod geno kod IEBC kata duol mabiro tayo weche mag yiero eka ginyalo bedo kod mor ni adieri duoko ma gin duoko mar adieri. Duonde mochung' ne weche mag yiero gi weche electoral reforms bende gin bende oseromo kod giwuok kod miso gini achiel ariyo adek onego tim mondo oganda obed kod geno kuno. Nyocha seche mancho launch gini nyocha waluongo gi lakini nyocha Chiloba ne ko biro ne en gi dech moro. Lakini seche makoro wachako timo gini wabro nyakwa ti kodgi. Nwach IEBC na wacho kani wan gi interview for last time wacho ka elections nyaka bed kizungu wacho ni nyaka kubed free, fair and transparent. But the most important thing nyaka gibed credible. Election nyaka bed credible. Tine nango ni jo piny nyaka yie ni gini otime yo mara tiro. To joma nyalo miyo gini bed credible gin IEBC. Koro IEBC
gin kaka gitimo kaka conduct nyaka jine ni gin ogipendelea yes koro omio ochuno anino kaka ne ndalo mane watimo mano 207 kivuito kane ne oselando gini to no wacho en openye to ninga moro okianga moyo mego gik makelo lweny piny ka koro IBC nyaka gibed ni gin gadiera itich magitimo nyaka gibed credible from seche mindiko kura masani seche mawacho ni ang'eyo ni yudhe mang'eny nigi kipande moko be onge kipande to mondo gikaw kipande mondo kata gindiko kura ok yot already nitie complaints ni kuonde moko nwang'o kura gi kipande mayot moingo kuonde moko koro gigi nyaka IBC wuon gibed piny gigol gigol doubts kuom weche mag jopiny mondo wane ni yudhe te mosechopo 18 years old man go pande otimang'o ondiko kura ae kosetimo kamano ae to ndalo electioneering makoro watimo campaign majitimo campaign nyaka IBC bende gimonitor into josiasa matimo campaign gitimo campaign yo maratiro o campaign magayany seche mancho aneno hate speech no kakoro ji yanyura yanyi gine podium ka nyithindo nyithindo monego bed ni yanyre kamano onego bed joma siasa onego bed ni gin ndalo mag siasa mag campaign onego period ma puonjo jopiny iwach sera ni an achung' gini an abro kelo nu kama abotimo nu kama to wach mono uyanyra yanya ka nyithindo go josiasa owere kod erokanyada makoro do penje ne to bende usechopo ne kweth mopogore sani eri mwanyalo wuoyo mapek gin kaka machalo kaka mano ero mar kore kaachiel kod mar Jubilee magi jok ma bende nenore ni gin kod johera mang'eny miwuoro e pacho kaendi jogi kisamu wuoyo kod IBC samu gido ne opogore mondo mi oganda obed kod kwe bende usechopo irgi unyisogi ni oyo kama kaka kodwa mondo uga jowo timre kama sayiero jowo timre kama usechopo ir jogi yes ani wapuonjo go plan campaign marwa bro include jotend parties mopogre to wacho ni parties seche ma uyiero joma dhi chung' i parties mago nyaka gibed joma ratiro wach kiketo ng'at ma en kochung' tena yany ma okidhogi anya mogolo to meno bro kelo tungni okodo tungni kaenago winjo koro wabro wuoyo gi jokod gi jo Jubilee mondo ginen to gini otime yo maratiro gimontie gine constitution miluongo ni chapter 6 of the constitution of the nini on integrity chapter 6 is very clear ninga mochung ni dwa chutelo ne ji nyaka bed ng'ama ratiro ng'ama onge mibadhi moro iwiye koro parties seche ma ji dhi yiero nyaka make sure ni joma gichungo gin joma bo make sure ni ka ji ochung to onge lweny mama bo wuok niwach weche moko mag mibadhi momako jogi koro aparo ni meno puonjruok ma bende nyaka wuo gi jo Jubilee gi jo kod mondo wapim negi to kendo wacho kama ni seche muchung seche mwacho siasa mag Jubilee gi mag kod to nyaka to ka Jubilee moyombo kata kod moyombo nyaka kod ng'amoyombo nyaka ng'i no koyombo mnani jogi Kenya seche moyieri to yieri ni in mibet ker of the Republic of Kenya to nego bed ni seche makoro seyieri cha itemo kabisa mondo imak joma ne koyieri cha ibayo nyaka kono ichamo kod geduma ichamo kod gi ilongo ichamo kod gi nyama ringo moro mwacho ngani kula nyama to kuni koro ikula nyama to jomoko cha iwacho ni meza mati no meno kono go bet kamano onego bed ni michamo nyaka cham make sure ni kana joma ne koyiera cha bende chamo ringo mene gimwa dwaro gini kwa time kama to ji bende ko bibed gi wasiwasi kada ka ngato kada ka Jubilee kada kodo bende jokod koyombo to bende ki make sure angeni Raila Odinga en ngama gini party kam o yiero kada joma work central en kod party ka mene gimwa dwaro mondo wabed gi piny achiel niwach wan gi piny achiel kiko bed gi piny ma koro giseyombo to koro jo koru ema koro neno maendeleo to joma ne kogo ni kura cha to koro onge kata na lam no ka ji buro thunga ji nyaka
Ero kama nya dan gima dwani mondo awach kodi kendo en ni ang'eyo ni nitiere weche machalo kaka dinde kata kanisa. Inyalo nyiso ni to role mar kanisa en role machalo nikech waseneno ka ute mag lamo gi kibende ka ji dhi yiero kama ni to ji samoro bedo kodgi gi to nikech gichung' tido ka samoro kanisa ne wacho ni wan wasiro ng'ane samoro kanisa ne wacho ok gimiyo ganda yo makare monego ganda olu. Jo kanisa tiparo ni okang' mane monego bene gikawo e neno ni oganda obedo kanyakla. An jo kanisa, awacho ni jo kanisa onego bed jok ma gin gichung'ie ratiro. Onego bed ni gin mag telo gipuonjo ji. Niwach ji mang'eny Jumapil ka Jumapil ji mang'eny ok utegi gidhi lemo. Seche ma gidhi lemo cha ging'iyo sana wach mowuok e dhok padri. Onego bed wach mowuok e dhok padri en wach majiwo raia oganda. Kendo seche moko no ka padri bende gisekawo sides, gin gi support moro cha. Koro to joma dhi kanisa, seche midhi kanisa ka, kanisa chang'eno oriwo joma mopogore. Oriwo jokor, oriwo Jubilee. Kata gine no ka oriwo jo, moro cha gi moro ni. Koro onego bed ni gin in passion, niwach jogi te gin nyithind Nyasaye. Ok onego bed ni in padri kata in bishop, to in koro in support mana ng'at moro ma onego bed ni kelo jogi te mondo jogi understand ni gini en gima Nyasaye ng'ama boyombo ka en ng'ama Nyasaye moyiero. To ka Nyasaye oseyiero ng'ama chung' ni ji to onego bed ni kata ng'ama koyombo cha obiro yiego gima Nyasaye oyiero. Koro kanisa atemo wakonyo jo kanisa wabed joma ratiro, joma ng'iyo wach Nyasaye, joma ng'iyo weche kaka Muma wacho mondo kik wakel tungni. Niwach ka kanisa osewacho ni koro ji pogore to koro bobet lweny moro ma Dana awinjo maber. Gima koro dwani mondo apenje achiel kachiel ni to nyisa ni ang'eyo ni idwa chung' e kom mar Ugenya yiero mar higa manyien. Maendi en adieri koso miriambo mondo akwonge kata kuowuoye kata kuowuoye wachne. Koro an sani gima duong' kabisa idwa chung' 2017 Ugenya. Okay. Wabona jisi kama sani tich matiyo sani en tich makwe. Mano is okay. To be idwaro chung'. Lakini Ugenya kajo Ugenya niwachitigi anasecha kwa mobile wundong dala Ugenya. Mano ng'eyo. Kajo Ugenya dwaro na chung'. Tabro chung'. In be idwaro sani in kaka Dan Juma be idwaro chung' Ugenya kapok jo Ugenya odwaro mondo ichung'. Because gimomiyo anyalo wacho na dwaro niwach adwaro yo manyalo konyogo jowa. To ka en kom na jowa i bunge to bedo bed dong ok rach. Lakini awacho kama Dan jogi winjo ka iluoro wachne koso okichung' 2017 niwach sani pod wan gi bunge wan gi bunge koro kik wawach sechegi. Lakini kochopo seche ma mag chung' kochopo bende bo karana kapok romo maybe December wabro declare maber. Koro sani ok inyalo wacho. Sani kika wacho ni ji lakini awacho ni ji obeda gi kipande ubed gi kura. Koro kochopo chieng' ma koro wa decide ni wabiro to wabo lando ayanga. Lakini seche gi kika land niwach ka lando anawaje wach kwetu jibo wacho nan koro atako side koro kadwa wacho seche. Ero kama ne nyata. Brado ito kadi ji sawach mar dongruok dala initiative wach niri wach nago mapiyo pena ka thuolo oremo thuolo dhi matek nyisa wach mar dongruok dala niri kotiko chenro machalo. Dongruok dala ni kaneno wadhi gi jatelo mar Korea. Nwaneno ka Korea ne odongre. Higni 40 mokalo Korea ne chala kaka Kenya. To sani kidhi Korea in kiwuok e ndege kidhi immigration jidhi na gi fast train. En piny mogerore kabisa. Gerore kabisa. Koro kane wadhi to nwaneno wadhi gi governor Nanok, governor Ngweye. Ai to nwaneno kaka chon cha kana na jo Korea ne gide gumna gi pong kaka megi ware nerego. Mano pong mar rego cha obirego negin go ke museum no neno to negin gi ute mag lum. To kineno Korea sani no ka Korea ogerore manyaka mohingo. Koro kano wadhi to waneno kaka ne gigine kaka ne gichako anaisho jakom to gini kaka wanene ni wawe kama kose wachake gima chal kama dawa. Nanyise na okay
kwadhi kadoko dala to wabro chako gima chal kama na chako gimiluongo ni dongruok dala madongruok dala ni sani kidhi website dongruokdala.com ibo neno kaka wasechako organize ji Ugenya to wasechako Homa Bay wan gi gine wan gi Karachuonyo wan gi gine Kisumo bende wan gi joma dwaro chako dongruok mawacho wakelo joluo man modak loka diaspora wach gineno kaka kuma gidakie cha ji odongore to wacho ni gigi gikel mondo gipuonje jodala gi kaka nyalo dongre kaka jogo dongre ka koro megi man chako to wasereje NCBO to bende wakelo different ideas mopogre ma sani wawuoyo gi insurance company miluongo ni Sanlam Insurance ma bende wadwan wakel insurance mar liel ma ka in ikawo insurance to in gi ji 20 ma wedeni kono ng'ato kotho to kalo mondo ni koro in idhi timo rambe mar konyo liel to insurance ema chule kana na singa 200 kana 300 mondo ikony go liel nwach liel osebet dalawa en liel no kana siasa igom ni liel ng'ato kotho to en nama itimo catering itimo ngo koro en business to en gima tek kabisa koro those are ideas mo kelo ma nyalo konyo dalawa mene dongruok dala wan gi different issues wacho no kantie gimoro let's say ni idwaro ger sikul to watimo rambe ng'ato kel cement ng'ato kel mabad ng'ato kel ang'o to watimo gine to watimo wagere karachiel mene dongruok dala erokamano nya Dan Juma godiro kama donga nya kuom chopo e studio inyalo kawo thuolo mar dakika achiel igoriti ne oganda ma jokanyana koro jokanyana an amor sana wuoyo kodu kawuono to wacho kama kwachopo e yiero ma higa manyien wayier iyo mar atiro wayier iyo mar kwe kik wakaw panga nwagore nwach yiero mene gima dwa kwayo nwach gimiluongo ni yiero ni ok onego bed ni tho dhano wuokie koro an abiro nying kwe kata na dala kucha Ugenya cha Ugenya benana kang'ia sani akwayo mondo kata kugo siasa ma Ugenya obed siasa ma hera siasa mar osiep mondo ka Nyasaye kendo miwa jatelo ma bro miwa to bedo jatelo moyier gi Nyasaye mene gima kwayo ora ahero duto ahero kana jo opposition jobed jomoherre wach mende go en gima constitution emo wacho ni nyaka wa every 5 year watim yiero koro yiero ok onego bed ni ji thoe wach yiero erokamanya Dan Juma goni erokamano duong' nya kuom kawo thuolo mari mar chopo achiel kachiel e lweti mondo watwag kod oganda e weche mag kwe dongruok ok nyalo dhi nyime kuonge kod kwe moro amora e pacho kaendi ang'eyo ni iyudo magi kiduto maber kabende ne ok inyalo yudo achiel kachiel inyalo dhi weche mag mbui inyalo yudo Lolwe TV kanyo ero kamoro amora ma intie maonge kod tabu moro amora nyaka wachak warad kendo bed kod kinde makare kasebedo Jeff Lombaka